Kidwa ewi gimidwa medono Dr. Bell waseng'eyo kaka yore mopogore opogore ma ji nyalo bedo ni puonjore godo mar mondo mi odonje pith kata pur mar avocado kata kamano nitiere paro mar mondo mi oting' malo kwan avocado ma wapidho kata mwapuro ahinya te gwenge magwa makaluo. Ere kaka inyalo ting' malo kwan avocado ma wapidho ahinya te gwenge magwa makaluo? To avocado iwacho ni avocado mari ni chako pidho higa mar 2022 mar higa mar 2021 kaw thuolo mane kata okaw period maromo nade kapok onyak makoro chop ni makoro avocado motegno koro inyalo pone tinyalo tere kata pinje maoko? Erokamano. Nadwa medo kamae ni kaka Siaya Avocado Farmers as CBO wapango training tiegruok mar jok madwa puonjore avocado tarik 30 mana en Jumamos tarik 30 dweni wabotime kaka Dr. Rodio wacho e puodho mar Sirgut Ukwala kucha. Koro wageno ni jok mawinjowa nyalo kawo thuolo mondo gibi an wach ni wach moro kaka wanyalo konyo jok moko mabedwa chopo kanyo. Mar ariyo ipenjo ni avocado kawo higni adi. Koro kaluwore gi kaka onegi pidh avocado maber. Kipidhe kiluwo chike duto to dwarore ni bang' higni 2 to gichako nyak. To sama ogolo maua onyalo kawo dweche kata 5, 6, 7 mondo iyud olemo kaka miketoni. Mano awach ni within 3 years iyudo your first harvest. And yath ka yath karach to kichako bang' higni 2 gi nus no to nego omi olemo katin ahinya to olemo 100 nyaka 200. Olemo achiel mag has avocado onyalo bedo 200 to 300 grams. Mangiso ni ka in gi olemo awach ni 200 to mano in gi chiegni kilo 50 gi wiye. Koro kichako kanyo tinyalo chako neno kwano miboyudo. To avocado en yath manyalo dak kichop higni 6, 7 to kiyudo olemo matin 1,000 to mano in gi shida e puothi. Mano achiel ni penjo moro mar kaka inyalo ting' malo pith kata pur mar avocado kaluo. Anago erokamano ni Ramogi TV nikech ka wan gi mbaka kamae to watemo nyiso ji, watemo kowo wach ni avocado en gima inyalo tim. Nang'iyo Siaya korwa ok ang'iyo Nyanza duto, ang'iyo Siaya. Siaya wan gi chiegni eka 1,000,000. To ka ng'ato ne nyalo pidho kata mana tielo 50 to yuto monyalo yuto bang' higni 2, 3 nyalo bedo maber. Mar ariyo wadwa nyiso ji ni kipidho avocado ok tiende ni mano koro onge gima inyalo pidho diere kanyo. Sani koro wamedore rieko. Nikech ng'ato nyalo wacho ni koro apidho avocado rit higni 2 kata higni 3 te ndalogo koro pon natimang'o kata ayudo pesa kanye. Nikech kipidho avocado tinde ji wacho ni nyalo kawo mita 5 e tielo ka tielo. Koro diere kanyo inyalo pidho gik mang'eny. An apidho oganda, apidho matunda, tapidho olayo karito ni higni 2, 3 achak pono maga. Koro ema omiyo wacho avocado nigi ohala nikech kisepuro puothi bi pidho avocado to diere kanyo be pod kad ni ikawo leba ni dhi doyo avocado kende tipidho gik moko koro pod dhi adhiya nyime. Seche moko kochopo bang' higni 5 tiyudo kaka nopi mar avocado nyalo bedo nodiyore, lakini pod inyalo pidhe gimoro. Waneno katimore Murang'a, watimo katimore Kirinyaga, Embu, Nyeri, kuonde ma ji pithe mang'eny. Koro gima nyalo kwayo ni en ni ka wayudo migawo kaka mar Ramogi kod jogo manie sirkal matimo extension agriculture to gi medo ji encouragement ni ginyalo pidho avocado. Wang'eyo ni shida achiel mosebetie ma pod watemo ng'iyo kaka wanyalo solve en wach proper seedling kodhi no ema seche moko goyo ji piny nikech waseneno kata mana e Murang'a ka ng'ato nopidho avocado to bang' higni 5 to avocado ne othirno chal kama nikech nonyiewo gima fake. Koro wach fake ni migawo marwa ma CBO be watemo fight, watemo nyiso ji ni nyaka watem manyo seedlings ma are certified, seedlings ma proper. To seedlings ma kamago ji onego